Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani moloso thuolo mondo wawuoye kodi. Kendo nyinga gin Bishop Samuel Marucho Ogola, aja Asembo Kanyakala, e Lora Jigo Rambugu School, dalawa iluongo ni Kotoyo. Kisechopo kanyo tibiro yuda. To gi sani tayalo wach Nyasaye e piny Nairobi ka, Kibera kama iluongo ni Olympic. E kanisa miluongo ni The Finished Work at Calvary. Adwa nasom kodi Isaya 29, wadwa ni wachake 21 nyaka 23. Ondik niya, gin jogo maketho nying ji kendo mabuto mondo ohiny jong'ad bura. Bende gimiyo buch ng'at makare iketho kayiem nono. Gimiyo buch ng'at makare iketho kayiem nono. Kuom mano, Ruoth Nyasaye ma Nyasach Jakobo kendo mane owaro Ibrahim wacho kama: Koro Jakobo ok bi yudo wichkuot kendo kibaji ok nogoye, nikech ka nyikwaye oneno gima asetimo ne ogendinigi, to ginimi nyinga duong'. Ee, giniden Ng'ama Ler mar Jakobo. Adier, ginimi Nyasach Israel luor. Joma paro bayo noyud rieko, kendo joma wigi tek bende nopuonji. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano ma awinjo ka owuoyo kodwa. Adwa nawuoye joma ketho nying ji kendo joma ochimo joka Jakobo tir. Joka Jakobo ka wuoyo sani gin jok ma Nyasaye otimogo singruok, joma owar, joma ogolie mudho to dwokie ler, joma nigi geno mar dhi chamo ngima e polo, joma wuotho ka luoro mar timo richo omako, jomotang' ni timo masira kendo tang' ni jemo, joma wuotho ka much Nyasaye oritogi kendo joma okinyi kokinyi, odhiambo kodhiambo, odiechieng' kodiechieng', sa ka sa owinjo duond Nyasaye ema miye direction kuma odhiye. Gin joma ler mar Nyasaye momiyo tiendgi wuotho ema menyo kama giluwo. En ng'ama ok donji e richo arodha. Nitie kaka Nyasaye orite. Kendo en jal ma noneno richone mokwayo ng'wono kochimo Yesu tir mondo owene. Mana kaka mawacho ni kifulo gi dhogi. Magi e joma jomoko oa mabor mondo obi osandi, obi okethi, obi onegi. Kendo Muma wacho ni joka Jakobo ma nyikwa Jakobo nowuotho e sandruok ka jomoko biro mondo otimnigi mano. Nosandogi higni mang'eny. Aparo ni kawacho kamano ting'eyo. Joturo osandogi, Jo-Misri osandogi, Jo-Babulon osandogi, osandgi gi ji turi. Emena. To ema Nyasaye wacho ni nyithiu kod nyikwau onego tim neno kuom gik madongo ma Nyasaye gineno katimo. Nyasaye otieko wasikgigo moninde lowo moiki. Nyasaye omayo wasikgi silaha mane gitiyogo mondo gimonj joka Jakobo. Nyasaye oono tuoche kuomgi. Kawuoyo kamano taparo ni ng'eyo gima notimore e piny Misri. Nyasaye achielno ogologi e mach e piny Babulon koseketi joka Juda dek. Ngero nodong' nyaka kawuono. Monego joka Jakobo ng'e. Nyasaye achielno onego mi duong', onego ting' nyinge malo kuom gik madongo mosetimo. Osemiyo wasik dala moro manogo achero ni dalano moamua ni dalano otieko ochako rano yowuoyi gi nyiri wasik dalano bang'e kane gifwenyo Nyasaye maduong' dalano ofwenyo Jehova mar ndalo ofwenyo Nyasach joka Jakobo Nyasaye ma wuoyeni notimo hono okelo ng'wono e dalano manong'e ni gima ber manyalo nyunye onge. Nyithindo chako dhi sikul. Ah! Diploma donjo, digri donjo, mitoka donjo, ute mag mereba igero. Nyasaye ogolo dalane chong', dala mane samoro en dala lum, ute ma dalano ni igero gi lum to ka gin mabati to mana second hand mofwerie kor gweng' joma muko udi dala nodong' chien marach nyithindo ne ji ochayo e anyuola nyaka kalibamba Nyithindo notamre gima ginyalo timo onge. Nyithindogo ne wuotho duk, chamo chiemo modong' e mier, wuothe e puothe ka fulo chiemo modong' eka dok cham. Min-gi ne kwecho ka do tong'o kaka othing' manonyuo e busa e kor gweng' momo motwo ema nokaw to rego. To Nyasaye owagi ni joka Jakobo go chien. Ok ang'eyo. Samoro injili mane iwinjo kiyalo ma dalano nowinjo kiyalo mar ng'wono magolo dala e jemo kod dera gi masira to ae Nyasaye olimogi ondike muma mar Isaya oa e polo e kome mar duong' koting'o miwafu kotimogo dalano tir noloko dalano ataro dhier noa odhi moweyo nyaka nyathi mathin duk noa ute mane mag lum noringo dalano sani mareba emoger tange madongo mag pi emoketi e bathe Gate mar chuma emoketi kidwa donjo tigo olang'. Ee Jehova to ber. Nyikwa joka Jakobo moneno ka wasigu wigi okuot, Jehova oduoko chien to gin oduokgi mbele. Donge ma Nyasaye monego ng'ato oline, onego ng'ato lame, ma kata ji oweyi ni rane gweng' nikech Nyasaye mane iyudo ing'eyo gima Nyasaye nosetimoni. Osegolo nyithindi mochopo e university to ni jadhier ma kata pesa ni onge go to Jehova mar lweny omako nyithindi moting'o malo. Ere ng'ama dipim go? Dipime gi yuori? Dipime gi osiepeni? Dipime gi jochama mudhiye to uchwanyru to uaye? Dipime gi miruka? Dipime gi ng'a? Yesu ja Nazareth ochimo dala utir. Nyasaye wacho e masomo ni joka Jakobo nego mor. Kuom hono ma Nyasaye otimo, ng'wono mokelo. Ondiko niya, kuom mano Nyasaye ma Nyasach joka Jakobo kendo mane owaro Ibrahim wacho kama, koro Jakobo ok bi yudo wich kuot kendo kibaji ok nogoye nikech ka nyikwaye oneno gik masetimo nogendini. Apako, apako Nyasaye mosegolo ogendini mayande nyieri mayande goni siboi eh? Moko ka nitero nyathini sikul form 1 kidasa dasa pesa kuom wedeni nowacho ni to ka koro tek titero nang'o ka dhier ogo tach e dalano ang'o miyangruok ni tero nyithindo sikul ma ok bi somo ng'ama dhi puonjogi to ng'a eh? Mado kaw ma nyithindo tere jua kali eh? Kata we nyithindo dhi olupe nam odhi omul magongo eh? Ochal ka gima donjo chula odhi olal kuno. Mage kwano migo gi nyithindi titeno ka Nyasaye maduong' owuok ni ale owuok e bathe ka ji ok nene okona ting'o dalani malo agole lowo kama entie nomako bad nyathini okalogo okalogo modhigo mara scholarship yudre kata ok apply maber joma dwa nopuonje ma koro wuok oko nojat motieko form 4 ee ochimo university tir oa gi degree sano otiyo dala didong ineno ka lokruok nitie ogendini te manonyieri manojari manomiyi nyaka nying maneneni ka useless manoketi ka dasta miywe tielo ma kata tielo lilo timo minyaga to kanye kama iyweye to Yesu ja Nazareth okumba mar lweny ee ruodh jomoyie nowuok ni dichiel kochimi tir okona abiro ting'e kata ji oweye abiro ting'e malo kata nyuolo jare abiro ting'o to koseting'i moseting'o ni ng'wono mama ne kia ka mitoka nyalo donjo e dalani okelo nyako biro go to wuoyi biro go dongo onego duokne erokamano. Nyasaye wacho ni nyikwa joka Jakobo donge koro onego miye duong' ka gineno gimotimo nogendini ma yande sande ma yande lamo nyisechni manono. Ing'eyo didi ma samoro dalani nothirgo. Ee, to Yesu ja Nazareth noumo odi te, oumo nyaka nyithindi, oumo kodhigo ka pesa michiwo onge. Winji, dhano moko ok ber, gimitimo maber wacho ni marach. Temo ting'ri malo, ogombo ni tho. Koneno maendeleo mitimo, ogombo ni tho. Oneno kom ming'iewo, tho. Oneno dhiang' gi diel ming'iewo, mikeli twe kul, tho. Dhano to onego wuogo. Tuo odog ni sima ma dhood Juda nyakwar Jesse. Dhano onego wuogo. Gimomiyo awacho kamano, ang'eyo Yesu ja Nazareth. Ang'eyo chieng' orieny e mudho e piny Dagapoli. Kojok kochalo simba ma dhood Juda. Ang'eye simbano. Kojok mochimo dhorangayi tir. Tir. Onge ng'ama geng'e. Kojok noting'o nyathi minenono malo machiem gi ruodhi mibe luongi ni min gavana luongi ni min maneja luongi ni min CEO luongi ni min headmaster luongi ni min principal luongi ni min supervisor min chief min DO min DC Bing'e Nyasaye adiera nyalo ting'o dalani malo ma nying ma yocha dalani nigo lokore. Duong' odog ni simba ma dhood Juda, duong' odog ni nyakwar Jesse, duong' odog ni thuon, duong' odog ni jal manitie, duong' odog ni simba, duong' odog ni ohinga, ja Nazareth. Apenji mama, apenji wuora, ere kama ineno? Ere kama ineno? Mamoni duoko erokamano ni Nyasaye? Ere kama ineno mamoni duoko erokamano? Kineno ka jasigu to oseninde bade ma yande ni malo, ruoth oduoko piny omiyo gi wich kuot. Ineno gi wang'i kuonde ma yande inyierie mane udhiye to ukwanyo mkate molwar piny. Nyathini kodhi e dalano to ochungi chien to owacho gima en go mokele to odhi ma kata en mana kichamo ring'o mobul onge ng'a goni karibu mano nyathi ng'ama odhier. To ineno ka mierego chal nade? Yawuoyi mane timo ng'anyigo donge ginie lowo sani? To moko kodong' ni ngima, donge ineno kuma Nyasaye oterogie? Oduogi ribas. Donge moko sani neko omako wigi olokore. To ka ok mano, donge oduogo otimo tije mojwang' ma yande to en malono. Ang'o moduoke piny? Chuny ng'ayi, gichayo Nyasaye, gijaro ji, eh? Joma ruoth omiyo mwandu onego ing'e ni dhano waduno onego ikonye. We chamo nyadhi mag malo ni koro ujomada ni un e klas mamalo. Kisungu to dhuma dhuma ok rach. To bi ing'eyo ni ng'ama oketi malo kanyono bende manyalo duoki piny to en be monyalo kawo ng'ama ni piny koduoko malo kendo sama oduoke okia somono. Adwa nawachni wach achiel. Joseph ma wuod Jakobo ok wawinjo kama osome. Ne gidak e piny moro, somo ne tin, ne onge. To kaka nomake motere piny Misri, ne nitie jomoko kuno mane chalo Potiphar, mane chalo Farao, mane somo, ma sombgi ne ni malo. Kendo Misri e wan e achiel kuom pinje ma nokwongo endelea e piny mangima. Tiende ni somo ne en kanyo. Ne nitie joma osomo economics, ne nitie joma osomo kungo, ne nitie joma osomo accounts, ne nitie ja agriculture, ne nitie engineer mosomo e mbalariany. To awuoro Nyasaye maduong'. Joseph kodhi gi chuny maranda, gi chuny maonge gimong'eyo, somo okia, to wach achiel ka Nyasaye owacho, onge ng'ama loko. Joseph noketi bedo prime minister maduong' e piny Misri, to ok osomo. Dalagi ne onge ng'ama osomo, to Joseph to obedo ng'ama osomo, odonjo e piny Misri, piny ma ji riekie. Eh? Kindego Misri gi Mesopotamia gin e pinje ma nong'e ni ji osome kendo endelea. Joseph to ok osomo. Sama nodonjo, mbi kod ng'wono mar Nyasaye noume mang'eny. Odonjo e jela kohange, oa e jela, obedo ruoth. Ere ng'ama notamo Nyasaye mondo kik ting' Joseph malo e piny jomoko, piny jomariek, to en to fuwo. Jehova ok ng'i fuwo. Sama odwa ting'i malo, okia sombi. Sama odwa ting'i malo, okia dalau. Sama odwa ting'i malo, be ok openj ng'ato. Oting'i ma kata ji odagi. Duong' kod pak gi rage teko. Odog ni Yesu ja Nazareth. Tie sama Nyasaye tiyo gi gimoro amora. Tie sama Nyasaye tiyo gi ng'ato ang'ata. Kodwa timo hono, ng'ato ang'ata, ng'ato ang'ata wachoni. Ng'ato ang'ata. Kanyo koro we ywayo ore. Ne giduoko ne Nyasaye erokamano. Momiyo dalani omienyo. Momiyo nyithindi omienyo. Onego iduok ne Nyasaye erokamano. Ni ing'e nade ni ibiro dak e odno. Donge nidak e ot ma ka koth chwe to ng'ato ka ng'ato nigi besen e wiye. Oumo mondo kik koth goye. Ng'ato ka ng'ato nie kona. Ot ma nidake. Donge ne ji ka piny oruto ji penjo ni od cha ok omukore. Ok onegi gi nyithindi ka koth ochwe. Ne ot midake sani. Rum ang'wen abich mane ikia ni nidagie. Be inyalo miyo nying Nyasaye no duong'? Apenji osiepna madichuo, ing'eyo kaka nopuonji kogo mana rambe moko mag dasra misomogo ma samoro kanisa ma mama une leme ema nogo arambe ma jodongo bire koketo deyo. Igone nyathi min kanisa rambe. Aero ni idhi miyudo tich. Sani mitoka miriembo chung' mana e dho bar. Kanisa pok mitoka ochung'e. Jobae machamo pesa ni. Iweyo misingi mane Nyasaye otiyogo mondo idhi e sikul. Omera dok chien. Dok chien idwar Yesu. Misemi ne ni dok igede no. Rach. Biro tieki awachoni. Awachoni adiera. Dok ir Nyasaye. Mano mi bedo dhano. Apako Nyasaye maduong'. We ng'anyo ni Jehova. Onego ine gik mosetimo ni dalau. Idongo bi gik ng'ama duong'. Didi ma kata ibe ing'eyo ni ji osehimi. Moro mitoka odhi ka gima negi giae. Moro ni ndagla ikwanyo yae. Moro ng'ato goyi gi kidi ok itho yae. Masiche madongo ma Nyasaye osegolo yi pod ngima. To ni ok inyal duoko ni Nyasaye erokamano timiye duong'. Ei! Ing'e na wuoyo ang'o? Nyasaye wacho ni joka Jakobo onego lama kendo miya duong'. Onego lama. Ineno kidong' uyanga. Wasiki thembo e bathi dhi. Moko be wacho notamowa. Idonjo kuom were makne. Idonjo e Yesu. Idonjo simba mar dhood Juda. Oteku mar simba. Kimuonye maber. Jowasiki ringo. Giwacho ni jalni ochijowa. Oduogo ka en goteku mamor. Ajuoke madalau. Ringo te. Imuonyo Yesu. Josigu maparo marach ni ngimani. Nyasaye duoko chien. Jomobet piny kapango mipango mondo ngimani okethore. Jehova keyogi e buchgi no sidienje abiriyo. Ne gidwok ni Yesu erokamano. Ma samoro nowuodhi ok e yie. Ka yie ogore piny e dier nam, tangalara tiwuok e ngima. Ne gidwok ne Yesu erokamano. Yesu ni duong' dondo dogne e gimoro amora motimo. In otami kata mondo tiyo ni Nyasaye kanisa otami. Kawe gimoro kama mondo iduogo ni Nyasaye erokamano kuma Nyasaye ogolie otami. Idong' gi lep miketo gi mon mimedo e mwandu mane iyudono. Eh? Osiepeni sani gin joma urom go e yie. Adi misedok ei ajuoga ni mondo orit mwandu, mwandu ma Nyasaye mokelo idwa kete ajuoga mondo oriti. Osiepna ilal, ilal awachoni, dog chien ine kama iwego yo ni ilwar kanye. Apako simba mar dhood Juda, apako nyakwar Jesse, apako jal manitie, apako kingi mar kinge, apako jal manyalo. Yesu nigi teko. Ka ng'ato oyie kuome, obiro loko ngimani. Situation ma intieno is not permanent. Mano en gir muda. Ibiro rwako lewni mabeyo. Ibiro bet e ot malong'o. We ji okwong owuo. Nyasaye biro miyogi wich kuot. Ondiki e Zaburi Zaburi 70. Nyasaye mamiyo wasikwa ng'eng' nono. Komako wigi ka giparo ni jal mane wawenwa dino ne ni osekalo. Jal mane waparo ni wathiro nyithinde ni osekalo. Nyasaye rony kod ng'ato kama tek mogo e rubit ni ng'ato ok nyal kale. Nyasaye kalo. Ondike e Isaya 43. Nyasaye maloso yo kama yo onge. Kama nosedin go kwato kod kuthe ni dala nini ok nyal kalo. Nyasaye kalo kodi midhi loka cha. Apako Nyasaye maduong'. Onego joka Jakobo duok ni Nyasaye duong'. Onego miye duong' kuom gik madongo motimo. Adwa nalamie gi mama moro. Adwa nalamie gi dichuo moro. Sana aneno ka piny ber. Salong'o. Adwa nawuoye kodi. Nyasaye kuom nying ngima jogi. Riaria badi. Kichimo tipino tir. Nyasaye ija adiera e ngimawa. Setimonwa gik madongo. Semiyowa pesa. Semiyowa somo. Semiyowa udi. Semiyowa ngima ka ok watuore. Oh! Onego duokni erokamano. Wasikwa ma yande jarowa iseketo kenta tenge. Jehova mama no ma pod wasigu diyo piny. Jehova grese. Ndike muma ni ka ng'ama ratego mako ng'ato. Ng'ama digol lwete kuom ng'ano Jehova ema nyalo. Jehova timne ng'wono. Gole e chandruok mokaleno. Ang'eyo Ruoth ni isetimo. Parna Nyasaye Amos ma wuod Odera e piny Kabiria. Nyasaye pare gi minode ma nyamalo gi nyithinde. Chungi dichuogno gi injili moyalo. Nyasaye parna Collins ma wuod Odero. Wuod Ugenya mosiepna. Ting'e malo gi ode. Iparna Nyasembo Wera. Yaye, ting'na mama mowuok oko mondo otinino. Parna minwa monyuola. Elido Owino Nyalang'o. Nyasaye maduong'. Pare. Parna joka yore. Makanera. Ma koro nigi lit hogi Nyasaye maduong'. Jehova mar ndalo. Parna. Wuod Ogembo. Kama entie sani. Jehova mar polo. Paulo pare. Nyasaye maduong'. Parna. Nyasaye Juma ma wuod Osewe ma jaka Nyakala kanie piny Nairobi Kibira chung' kode dichuogno Nyasaye maduong' kod chiege ma nyauyoma Nyasaye kitimo kamano to duong' kod pak gi loch nodogni parna kanisa manie Kenya mangima mar The Finished Work at Calvary Ministry Nyasaye kitimo kamano duong' kod pak gi loch nodogni iparna nyaka James kanie piny Mutindwa Nyasaye maduong' Parna James nogudi nyaka nyamwa. Nyasaye parna dichuogno kod chiege. Itimne ng'wono. Alamo kad kod yie ni Ruoth isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche Magudu Gola. Aja Sembo Kanyakala Rambugu School. Ang'ama owar mopong' gi roho. Ayalo wach Nyasaye piny Nairobi sani kama iluongo ni Kibera Olympic Olympic isechopo tigochona e namba ni takawi mondo ibi walalre ka in gi wach moro kata walem kanyachiel. Wach moro amora ma in go, obed wach matek momok e dala kata momok e odi, miwinjo ka tami kwe kendo tami nindo, gochna e namba mamini 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Shalom, shalom, shalom.